devices. Jalony weche pith mag rech e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro ni poni Nam Lolwe ok orite yo makare to kit rech moko machon mane Joluo ogeno nyalo biro rumo e namno. Kaka jafambo marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, ywak nitie ni kiluwa maricho en midhiero mamedo rocho ngima rech e nam. E kinde machon ne wan gi rech e nam, rech mag iluongo ni reche mag Joluo machon, machalo mumbe, machalo rawa, machalo ningu, machalo dhadho. Ne gintie kendo ne ging'eny. E chiro maduong' mar rech mayudore e boma ma Homa Bay, johala dhi nyime gi tijegi mapile mar uso kit rech ma opogore ma bende yuto margi oyiengore. Kata odoko ni gidhi nyime kod chenro mag uso rech, to giywak ni thoth rech machon mane Joluo ogeno sani odok piny e Nam Lolwe ka opim kod kinde machon. Gilal, gidok chien, ma mbuta gi ngege ma koro bedo mang'eny. Mbuta gi ngege to bedo mang'eny seche te. To maendi mamba gi rawa to ok yudre seche masani. To ne wantie gi sire, ne wan gi ningu, ne wan gi rawa go koko, ne ng'eny kabisa. Sana kane koth chwe, te piny kara chwanyo ka, ne ng'eny masama chalo kama dikuro gipong' kar kanyaka mumbe, to sani gionge. Kaunti ma Homa Bay ni kod wedhe mathoth ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime, to kata kamano ywak nitie ni gige lupo maricho ma sani jolupo moko tiyogo e Nam Lolwe ema osemiyo kit rech go dok piny, ka dwaro margi en mondo piny owacho omany kaka inyalo res Nam Lolwe. Rech mang'eny ma sani olal. Oningu onge, okoko onge, rawa onge. To gima miyo gigi lal nikech kiluwa marach mosebedie nam. Kiluwa marach luwo nyaka nyithi rech mathindo. Kaka nwaloko chon rech madongo mane wanyalo loko, sani ok wanyal yudo. Abunglo otieko rech ma wanyalo yudo madongo mag kilo, mane kwa kete kilo to wapimo rech makata kigolo mondo tiyudo pesa minyalo yudo godo, inyalo tero go nyathi e sikul. Nyaka ngege gi mako mekore kano nyuol mekore ka oliel wiye sani. Yawa sirikal jofisari konywa uru e wach mar namni. Coordinator ma ochung' e chenro mag pith rech e kaunti ma Ikulo Mondi wacho ni kit rech ma kamago sani koro dok piny e Nam Lolwe kaluwore gi tim mar ketho kuonde ma rech nyuole kod tiyo kod kiluwa maricho e nam. Keche chon ne wan gi kit rech mang'eny mopogore. Ne wan gi ngege kit 13. To gi sani thothne mayudore en mana ngege mar nyamami. To nyamami yudore nikech en thothne okano ga nyithinde gi tong' ei dhoge. Rech moko ka ne nyuol ga e tie nam kuonde mane nitie togo gi lum mane dongo ga kono. To kaluwore gi dongruok mosedhi mbele gi kaka ji bende omedo ketho gik modongo e tie nam, ngege moko ka dhi ka gima gilal. Owacho ni migawo mar lupo e kaunti ka omakore kod migepe mamoko sani koro tiyo kanyakla mar rito alwora mar Nam Lolwe. Anie nitie chenro kuom jogo ma oseneno ni owinjore oduok rech nie. Achiel kuom mago en joma pidho rech mar migawo mar Victory Farms. Gitudore gi jo BMU manie Kaksingri mondo ging'e ane kaka gipidho kendo kit rech. Muga Fish Farm bende waneno ka temo pidho ningu mondo ng'e ane konyalo duoko gi e aora mondo gichop ka gichopo e nam kendo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.